ma ogigo mantiere kar kanyo. Nyaka sani nitiere jo-maundu, nitiere gwenge ma koro okete curfew. Mano moting'o Turkana South, Turkana East kod Loima. West Pokot kacha nitiere Pokot North, Sigor. Elgeyo Marakwet nitiere Marakwet East kod Marakwet West. Kama chielo bende weche mantie kanyo kotenore kod chiwo curfew mago kumo wuoth e seche mopogore opogore. Baringo nitiere Mukutani, nitiere Muchongoi kachiel kod Bartabwa, Tiati East kod Tiati West. Laikipia nitiere Olmoran, ineno kanyo bende Ngarua, Mukogodo kachiel kod Sipili. Samburu ineno kacha nitiere gwenge mopogore, Malaso, Loroki, neno Baragoi, Wamba. Nitiere koma moko bende weche mamoko bende gwenge mamoko iwacho ni curfew ni kochiwe, iwacho ni kai kikikal seche machalo kama. Jopiny bende wacho gima chalo, oda wije bang' ka osewinjo ma bende mano kedo kod maundu Rift Valley kanyo. Jomoyienegi tiyo otieno, mago ting'o lakteche, apisas mag loch nanga, kembe mopuodhi ma uso yedhe, jofuambo, ute fuambo ma opuodhi, jotud pi kod mamoko bende mantiere kar kanyo. Ka watemo mana rango ni gin jok mage moyienegi tiyo, jostima, jota wuodhe ndeke, joked gi mach, mago firefighters man kanyo, joyal buche do mamalo, kachiel koda ka jogo makeyo chiemo. Mae en gimoro ma iwacho ni en achiel kuom yore mide tigo ikine mitimo apedha machalo kama mag jo-maundu. Keto curfew en gimoro makare kinde ma itimo apedha machalo kamae. To ka ok en, kata ka en, yore mamoko machalo nade ma inyalo tigo kod curfew mondo mi oduok arita kwe makare e gwenge makamagi. Ma ok en thuolo mokwongo monene curfew e gwenge ma ho maroka. Ing'e ni ok ang'e ni gidwa mako ng'a. Nigi kiketo curfew to akia ni gidwa mako ng'a. Ing'e ni nyaka wati gi gik ma owinjore. Ana paro ni ka level mar personnel ma Kenya matin, to ber mondo water polise mang'eny mondo wakuong wanwang' problem kama nitie kuom jowa mar oganda ni. Ing'en oganda mikwano gi te culturally gin joma very wild, gin joma gera ahinya kendo gin joma rima. Ma aparo ni kata waziri marwa apano nego dogi e piny as a lawyer because en ng'ama nega a lot of intelligence. Had a reason with himself to nwang' ni chike agologi as blanket, because agologi nintie gima gidhi timo. Oganda mwawuoya kuom gin oganda ma very wild. Machiegni ng'ama diwache ni ber ka ng'ama Baringo. To jomodongo to joma ger ka koko. Ma aparo ni curfew to kinyal solve the issue. Gima duong' en learning jogi, to kinyal land jogi kiloro nigi. Inyana land nigi ki mix kod gi app ma uromo ugombaka ginyisi problem margi. Nikech an ga dier ni kata waziri mar osodhe kanyo ndala par, osodhe ndalo buora. Gokone ni kikuduog Nairobi kapo kuyo. To poko en geji jogi. En odhi ka kacha kusomo na jogi, osomo ni ng'anga. Osomo ni ng'anga mokwal dere. Bwana. Ng'ama so kwal dere be isomo ni. Ni inubro nena. Tende mokwal dere. You are joking. Mano waziri nuwega. Beno ng'eyo muwuoyo go. Gima duong' okwongo onon jogi. And sirikali nyaka doga chien. Bupenjre to dhogi ikwalo ga gidega kanye. Nitie bur ma dhogi odakie. To kata kane gidaki bundo ng'edo nyogi sotho. Nitie trade ma dhogi ma nyaka sirikali wachno kama dhogi dhiye. You can't tell me security officers ma kori itero ga yo marokago no gini oginyal nono kama dhogo dhiye, kama dhok dhiye. Ka gidwa konyo piny gi kuong nyis ji ni dhogi dhiga kanye. Iriwe dhok nyokwal 400, ngamia chabor ma kokwal 100 do tamwa neno. Kata ka ndeke gi ote orno ring. There is a trade that is ongoing ma jogi ong'eyo. Wawe thago raia. Jogi omiwa time mondo ji odhi owuo. President oyaw chunye kod wakonyo ganda. Kendo ganda mabe chiegni kode. Kiko overreact. Kaka ni jatend piny mar ariyo no overreact. President Moi no dwa overreact no ganda ni. Emomiyo jogi no duogo bedo wild. Keno dhi bogo jogi. Ka bedo gi jogi piny to problem nan. Mabenda ane president.
okapano President Ruto ni makuro chien go okodhi wany jogin mabenda ne president ang mular amada katimnu mabende poko kwayani akatiyo dweche matenigi to uchako lwenyo okungisa kama problem tie donge jotendu nuka koze jotelo gi maricho mondo wayer moko. That is the way president yoga. Okinyal bedo ni makuri ger moloyo jomone girit jomanyo teri loch hapana. Nikech mane mo mineno ka dagwach moro ni mafundu ni en mafundu mochopi level mane makoro wa declare ga makoro wa chopo kama wakete ga disaster jogi ng'ama ni kech pinyo kobadho be kati mor ni boyo magi boyo nganga makiata ne ja Kenya kagra joma wa yiero magi yiero wajumbe gi mapoko ngiso ga interest margi mondo giher Kenya bende president supervise jogi okoluonge jogi penyi to un CDF mani manyo yudo ni school da dimo gero ute police dimo gero nyithinda dimo teri school hospital mane mo gero mondo akeli jo mechietho odhi county government wan ang manyo yalo ere ka ku loso kama ka koth nyalo chweka ere ka ko pidho oduma kama jogi nyalo chamo to kada kopo ne jo chamo ko nyalo chiega donge nyalo rangie agricultural produce manyalo tiyo kanyo pinyonge piny gima ok nyatimre kamora mora omiyo pachwa mosobedo no adaka ne dwenye the issue mano momiyo we are losing this game. Ora ni wakao yueyo masani ni maru weche pothoth wada winjo pach jopiny ne ochok pachgi kendo sani bende wantie gi thuolo mara ang'wa winje kaka ne giloso to sani wakao yueyo nyakoro maga jong weche pod nika matek mabende wada mana funo ni mos mondo mi bed kod ng'eyo ni gik mage mantie minyalo tim e kinde ma weche chalo kama. Nyinga Cleophas Oluoch chenro no rupiny wantiere ka pod watwak jalonye weche mag arita nitiere kar kae Tom Nduku. Kikiri mabor wakao yueyo masani odogo bang' yueyo mwaka osani. E piny mamor ting'o loch. Can you handle pressure? Wakelo ni Nyarkochia. Nyarkochia. Oh, kali Nyarkochia. Chungalo. Serikali saidia. So machiegni ka ng'wei. Mami nyiero gi golo paro mang'eny. Gigola gi ng'wei. Gitera kaje. Ne kaka ngima boma giera nyalo kaso dhano. Wach hera gi HD ok wach ka. Kucha. Kadengele. Wogi. Nyarkochia Tich Abich saa 1:45 mar otieno. Ramogi juanga ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara marokapu no chakre chon nafwenyo ni mai gima hero timo mai gimelwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Ntegi miluongo ni giving back to the community. Like iga moantie ni asepuonjo ji ariyo no. Parni chenro mar poko pogore nyaka Ramogi juanga biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen. Chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Kod an Sharon Ong'ao. Kik bai. Another super sato mawarro mekae ndiye chenro milongo ni Mdagmor Ramogi TV. Tunasema kwamba hakuna kulala. Ukinendwa unazikwa. Tupige sherehe kwa ploti kwani iko nini? Ndio shemar morlilo kuma itire no kako. Calma sana kwa mjua mkando. Koma vitu na nirea. Nongani lin
Ramogi nyar nyakach. Nungani kolo instrumental. Thum Dagmor. Geso ka ngeso, sang'wen tieno. Mana e Ramogi TV. Sasa ya mawagamo muya, wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Dapta satiriosus onego beni lorore, foramen oval onego beni lorore. Penj laktar, kelo ng'eyo matut. Gero oganda gi puonj, mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Diwacho ni gima koyud chon, tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo, moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani. Kata inyalo ywa tole nambani. Riwri kod Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Nyokoro moge juang ne wasigoni ni wakao yueyo kendo ka waduogo kod pach jopiny ni gito giwacho nade kotenore kod gigo mopogore opogore to ahinya jopiny mantie gwengo ma Kainu kata mantiere alwora kanyo. Moko bende gin jotendgi, moko bende gin jogo modak kar kanyo. Winjane kaka ne giloso kod Ramogi TV ka gichiwo ywak margi bende ni gin to de giere mondo timnegi ang'o, curfew bende koro sani gin godo. Kwa wananchi wetu wa Olmola na maeneo ya karibu, tunaomba ile masaa tumeambiwa ya curfew tuizingatie kabisa, kwa sababu hatutaki kusikia mmoja wetu amejeruhiwa ile hali sisi ndio tunapigwa nao majagiri. Hii curfew, na nitazidi kusihi watu wa Githega Ward tushirikiane na serikali ili tuwape information ile inafaa, na pia kando na hayo tuweze kutii zile sheria ambazo zinakuja na hii operation, ili tusije tukawa na mtu ambaye amejeruhiwa ama mtu ambaye amepata shida kutokana na hii operation. Eno magi jodak mantiere gwenge mopogore opogore moko siro kibende giwacho ni curfew onego bed ni giluoro kinde ma gintiere godo. Obede yo machalo nade nikech magi jopiny bende ma nigi yuto mopogore opogore. Weche manyoro bende nitiere mago mano wayudo kanyo ka giwacho ni koro nyaka sani chiemo gichamo mana, wacho ni chiemo achiel kata ariyo kende kare mondo giyud adek nikech seche mamoko gilorore kendo gintiere udi. Mani ng'en betie nikech ing'ene en piny moko gerre ahinya yor infrastructure, ndache ok be ahinya, to chiemo mang'eny bende a oko. Koro ing'eni sami keto curfew to biro miyo kata na joma onego bed ni tero ohendni kaka mag alot ang'o, ok gibidhi sama owinjore to gibiro tamore dhi nikech seche moko gitero gigi to chiemo no lal. To mano momiyo anya duoki chien, anya paro ka jaduong' Jaramogi nene obedo presidential candidate, owuoyo kod Jamhuri, to no define ni gima jolweny dhi timo. Nowacho ni jolweny ok bed di kambi, odhi keto jolweny mondo konye gero piny nikech jolweny gin jok ma nigi migawo mopogore opogore. Kada gik mineno mag ute gi magi gik mane Jaramogi ne go plan 1992 manowacho ni jolweny biro gero ute serikal ma ji biro dakie, kendo gibiro gero ndara, gibiro gero pi. Emomiyo winjo ka nyisi ni kopo ni jolweny madhegi tijgi en ni gidhi miyo joka hope of life, then I support. To kotergi ni koro gine ma gidhi chiwo wach mar ni idhi dwar bonde, tang'eni ji dhi thagore. Omiyo akian ne president otiyo go ango mane kata jo intelligence momi information ni jogi koro chopo kama jolwenye monego bi okang'eyo. Takian ne en manyo donjo office nyoro ni gini oso threaten ne marom nadi ma jolwenya ka donji. To kopo ni serikal tero hope nikech jolweny nigi gimoro amora, ginyalo kunyo pi, ginyalo loso ndara, kama nigi magedhini ginyalo gero kata hospital, kama nigi magedhini well and good, man I support. Kiwacho ni data kata nonro mopogore opogore nyalo bedo kata ka konyo piny owacho mondo mi otim gik mopogore opogore mondo mi ka oloso kama wacho ni ma en gima wang'eyo, ma en gima nonro oseyango ni ma en gima timore ka. Nitie bonde maromo 300 manoko, nitie 20 moseduoki, mapok oduoki ni e gweng' makama, ward makama nitie bonde maromo 30. Kwan machalo kama gi ponono ka gintie joma gi matimo nonro machalo kama nikech jongo oginya yudo thuolo kata maruoko ko mondo giwachi ni oyo an gi bonde nikech giluor ni jatimne gi machalo nani. Ing'eyo mane mwinjo ka wacho ni this operation ok en informed maber.
Gimanye president onego kuom nowacho, ni onego wacho no bunde duto wadwaro mondo ter od police machiegni kodi. Ondik nyingi go bunde ni. Wadwa ng'eyo no bang' mano wadwa ng'eyo bunde mani iwa mok beyo kata ma osebedo muso ritrego to koro wadwa ni mondo wang'egi ni gin bunde bila manye. Nyo nyaka dwar rieko midilo go jogi. To kinyalo wacho ni gin giduok bunde. Problem ma Kenya nogo en ni Kenya kranga no ngai boundaries mage sama gigolo orders gi. To bende wawinjre go pinje munebo wago. Sama watimo gik bilagi. Iwinja. Sani Japokot nitie nyaka Uganda. Mibiro nwang'o no wadi moro ne Uganda. Sami go ko kan odwoko bunde to kawo bunde no chiwo Uganda budho kucha. Biro duogo. Ing'ene gima rach. Ne Uganda ma waneba. As much as boundary gi nitie. To neno bunde ng'ato kinyal wuotho go kuno. To wando Kenya kata bunde is open. One must expose ourselves to a problem. Kenya obed piny, president obed piny, owinjre go jotend jolweny, owinjre go jotend police, to owinjre ne ere kaka watimo gini. And the only way monyalo solve all this thing as at the moment, oger training school. Mar police, kata mar jo JSU, kata mar jo AP, kata anti-stock theft. Pencha. Mondo joko maintain law and order. Joka nyaka kuo ng'is chik ni chik ben gatie. Jaturkana kia chik. Eno ng'e mana cultural values magego. Mage make ketho to dilo kodi. Ngawa puonje jo magiero gi koso jok magi kech magi. Bwana kacha nyaki wuogo jodongo. Forget about it. Mano ng'ato kikuondi. Ing'eyo bwana yena anu kanya cha police. Ana ng'e ni gini en tugo moro ma nitie jo mane sirkal mani gini. Ing'e ni kano ne diere mori kwalo gadhok. Piny makani piny luoka. Ni nitie chief moro mani luongo no Mejo Pande. No omo jo anti-stock theft go. En kano kwalo de rito wacho ne ndek no mani ndiang made chol. Tinde kono mano mare ndi chol. Kain marabuo tinde ko. To bende chiemo ro golo re. To dhi pinje kaka neighboring communities ma jolango go. To kaka do koduogo go. Kuri in kadiri nen made chol to wacho ni wacho ndi chol na to nen kama to wiye bor so kaw dhiange de ped. To stamane jo anti-stock theft to donjo kanyo. Levas jakuinye no ngea kano kende gwe mapudi twe dhiange tiende chiel nikech no wacho no kinyal kwa dhiango di chieng kindi cha kiriti dhiango tieno nyaki nind to ati wa dhiange tiende chiel nikech jo kwe no goga go jo anti-stock theft go maber manoninde kudho manothumus nigatie nyaka sani kendo pande no keto chik no kogo firimbi tibiro to gimo kuongo rango en kaka tiendi chal kati ndi tumothoto nyaka beni ne mi ngiso kako kweldo. And those are things that are implementable. Jo wagi onge case study. Mane mo mine no ka problem ni Kenya. Emo mi angisi ni jo wagi kodok ya kaebs. And I remember. Emo mi ene no ga simo kata ka jiwuoyo. Kaka nyo ya komra la mulu dinga wacho no. Ana bro kelo free education. At least kata ki bedo president no ne go bore leave go gima ne president wacho. Okunu koro kichopo no koro kendo no iloko system manyoro kita president wadu president uru nyoketo koro jo piny kendara problem jo piny ok nyabero ni a problem to gine magiketi itelo. That's why I'm opposed to gik ma president watimogi odog piny owuogo jotelo gi onyisi adiera or en one moko winj jotelo gi kaka nyawinj MP manyoro ni ketien cha tanwango no president moko winj jogi nikech wan committees tangisi ni gini okunyal rumo kapod office of the president okoriere mana ngisi kawuono Get office of the president no ena cash cow margi menes matimore belagi gine magi yudo pesa ni kisa ni ngene mtukni moso kawa midhi chul ma commission oki atumeni tile mar tielo monyewa kini ngene mafuta bende ne kanyo to nen jalweny madwa de kanyo no jolweny to ngene gi opogore ke jolweny are independent magini nyanu anka gin gi chiemo gin gi everything to police monego tergi kuone magigi nitie to police no to nikech ere ka gino dhi bedo solved. I'm just asking you a very good question and I want to chiemo ro woga oga kato dhi sama gino land ibiro no anko jolwenyo dak maber police to thagre to police no te man gi information omiyo gini kedwa time okuongo ngene why are we doing it koro ka wanyalo nyiso oganda wa mighty marwa nukoro wagolo tankers ina maneno maringo I pinchane
no mago koro wagolo ni jo piny mawa really ere kama wasechopo gi piny ni ere kama wasechopo gi piny ni president odog chien wadwaro human study aso ngisi ni nitie chik mawacho ni kangima ni atari to kata nwangi go panga okone obeni maki kech manen gi miritrigo sirikali moso ibi chopo kanyo omiyo bunde ma president ywagage ne gidonjo nango to ngamo yud ka onge sila kata gimora mora kik goe nikech onge gimora mora onge gimora bende kone go ngato nikisa ni jogi wacho ga no wan go problem do walal ikwalo apele inego jowa ka nyithi wodi skul inego emomi wan go bunde gi koni to bunde mano midwaga de dwaro kuongi ket kwe mondi then why now I want you to surrender kisomi joka hope omiyo mane gima president otim this thing karaga president wacho en president mapiny to podo do dok chien gini onego call back yes ado wa IG do time at his level minister time at his level to kopo ne jolwenye dhi tana adwa neno ndara adwa neno pi adwa neno hospital adwa neno daktache moter kuno joka dhi change bwana joka nyisi ni karo hospital gikia en ngama katuo to ngwedo yath mar manya luo to madho no mane ngami dwaga di mor nini dwa kelo bonde bwana you are joking ibro neno ka jogi oduogo ka aya wamakora no gikanyo kora moge jwang ote pod thoth medo mana oro no gi wantiere kaira Ramogi TV okinyi maka wono ka warango koro ote mabende usebedo kata ka uoro no achiel kachiel bende wadaka uthuolo mondo mi wasomgi wawinjane ni pachi to en mane karaga pok wayudo mag Facebook kacha SMS giwacho nade SMS kae weche thoth nyakora Ramogi jwang bende ka warango mana kar kanyo Laura Okinda wacho kanyo ni oneno wakuwuok abroad sirkal owuon jo-maundu koro akiani jo-maundu mage dhi pedho ero wache kanyo Pereza Tieno wacho kanyo ni good job oluwo chenro achiel kachiel Molia Koth wacho ni oyawre ene chenro mar upinyo kinyi maka wuono Martha Otieno wacho ni dhiru nyime gi timo tich makare chenro mar upinyo erokamano ahinya Mikal Cloins nyathi Nyakach wacho ni entiere chenro erokamano ahinya John Odongo John mawuok kuom bei ane chenro kendo winjo jalony yo makare Ochieng' Omondi Williams wacho ni oyawre ahinya luoch gik ma wache twak amoro godo Masi Adikinyi wacho ni Masi Adikinyi ma Kisumu Elgons ene chenro aya nitiere ote machielo mar Joanna George bende matiere kar kanyo ka warango sani ni koro gidhi eyo machalo nade sani bende koro wanyaka wane ote mawuok e Facebook acha ni gin mage achiel kachiel kanyo ka wanya yudo gi Elvins Ochieng' wacho kanyo ni ok dhi konyowa mano tero jolweny kocha wacho ni nikech sama jolweny nitiere no to jo-maundu bende nyaka dhi many mogo ma kawaida to dhi kelo tho mar obila gi mwandu ang' miwa pachi bende kotone kod ote madonjo kae wan gi Tom Nduku e studio Michael Ogutu wacho ni sirkal ok nyal konyo nikech gin jo-maundu ote mari ochopo Zacchaeus Wycliffe Wambogo wacho kanyo ni jolweny mandet margi en rito oganda piny kowuok kuom jowasigu maoko mago external attack bandits gi gin jo-Kenya police ema tiyo tich mar makogi ero ntiere kar kanyo en koro kwedo wachre jolweny kono Jo-Lex Ojwang' wacho ni jogo president olemnegi watacha hizo tabia aya erokamano te mari ochopo Jacob Manuko wacho ni gimang'eyo ni jomane jogo tiyonegi ema koro oyawo kodgi lweny gino ok yot tieko nikech sama olendie to moko nitiere mana kuonde ma ok sirkal dhiye miyo mago wacho ni miyo mago to aneno ka ketho sa aneno mago ka ketho sa erokamano ahinya mano e ote mantie kanyo mogik Joanna George dhi nyime kar ka wacho ni oyawre ahinya luoch to mago gin mana political gamble kech ema chando jogi erokamano Onza Ruth wacho ni ene chenro Oga Bernard Obina wacho kanyo ni ene chenro Sheila Jwaga bende ni chenro kono aka miyudo achiel kachiel nin kanye Philip Ande
owacho kama wuod kanyakwara neno maler ahinya kane boma ma Kisumu. Wendo is on point kendo moro gi twaka enyero kamane ya Filipande kuom ote mari okinyi makawuono e chenro nyang'ute Jojo Dhiambo. Tom Nduku iwache maler ka okolok paro to onge lokruok. Wacho ni mano very incisive mano mantiere kar kanyo. Liz Nyang'ande oyawre ahinya oluoch aneno Ramogi TV kawuok Murang'a. Ramogi TV ler maratari erokamano ahinya. Omondi Jeff wacho ni it's good for the government to call the people on the table so as to explore the democracy part of it. Ero wache kanyo wacho ni exemplary true Mr. Tom Nduku oluochenro makare. Atie kanyo kod ote machielo Alexander Ogone wacho ni oyawre kende ne chenro mar pinyo kinyi makawuono. Iwinjo ote ma odonjo magi jogo mane Ramogi TV to gin gi paro mopogore opogore. Nitie jogo masero, nitie jogo bende makwedo okang' machalo kama. Ka iwinjo ote modonjo kanyo achiel kachiel, nitiere jal machielo mowacho ni onego luong ji mondo ji olosi kanyachiel. Kamachielo bende moko wacho ni onego lemne piny nikech sani lemo ne piny mondo kwe makamagi bende ochopi. Pach nyalo bedo mane kotenore kod ote ma bende iwinjo kendo ineno kanyo koso? Mami iwinjo ka wacho ni president dok chien matin mondo gidogi somo ganda ni malong'o. Nikech problem ma jogi en problem nego bed ni Kenya noso tieko chon. To gini pese mwatero pinygi gimonego kuongo nono en pese mosodhi kata through constituency osotimang'o. Pese mosodhi through counties osotimang'o. Iwinja in terms of gero jogi gi yongima. Ke gima kelo koko en yongima. To kod miyo jogi bende koro lan kama jo Kenya moko sochope. Ke gima thago jo Turkana kata jo Pokot en ni pogi chopo kama jo Kenya sochope. Emo mineno ka giwacho ni gin jo Kenya. To bende nego wang'e no ganda gi coach nango. Gi coach to amiyo ang'o miyo jogi beti bunge. Mago gik ma parliament wone monego discuss. Mondo giduog girang'no ang'o sobedo kotimore marach. One committee mar security ma parliament. Ginto ne giwachang'o no president. Before kapok president ochopo kae. Emo mineno ka nitie president be naparo no koro sani dwa kala. Aneno ko onge a process maber. Nikech koneno ka president tie to kalo nyaka migawo monego bed ni timo gigo mokwongo. Bro chopo kama koko nono mbele ka jibro chare kod maonge gimomiyo. Nikech sani en mogolo duol. Ka kodhi okelo peace kaendi, takiano odwan joturkano luore, kata joturkano chae, kata jo Pokoto chae, kata jo Pokoto luore, kata jo Marakweto luore, kata jo Marakweto chae. Nikech nitie kisobedo ng'ama duong' tihori. Kechin gi joma tiyo. To gima nyado mesha ni iskindiki adier minister moromo bedi office moketeno. Nikech magi bende can make you evaluate somebody. Iwinja. Okana ntero ji police kanyo bende de ni kindiki ni en minister moromo komo mien. Gawara ko kanyo jotend migembo osebedo kar kanyo, osebedo kanyo thuolo mokalo nitiere meja mano mosenendo Kaiseri nitiere kanyo jogo ma nitiere lemo no bende kano kawo kara George Saitoti kod Orwa Ojodegi ni ka wuo kanyo. Waneno telo maro Matiang'i bende kano donjo kar kanyo. Waneno telo machielo ma bende koro manyien masani mar Kindiki. Okroach ni waket gi pim ni gitime yo machalo nade nikech chandruok kata chiedh nade mosebedo yo mar okak gin gino mosekalo thuolo gi duto. Jotend migepe kata machon mamoko kata kane Ramogi TV poko biro kata thuolo machon ahinya ne gintiere bende ne girakore kode yo ma opogore ne girakore kode yo machalo nade ponono mopogore kod Kindiki sana. To kemo winjo ka nyisi ni joma osebedo ka approach gini problem en Harambee House. Maka Harambee House poko loko chunygi until and when Harambee House loko chunygi. Bugi we loko halagu lweny man yo marokak. Nikech kacha nitie pesa sama or jalweny no pesa mogol chal dabal. Sama or police pesa mogol dabal. To gima ngamo or madhe gore gi joka tok nwang pesa no. Mane problem. Adwa na nyisi gara uchiemo ugura ga kata ukaw data. Sani dongo police ne kacha. Do kaw data penyi ngine kata na hardship allowance be mege. To gin kuno gi gore. Be mege. To mane pesa monego bed kata no nyiewo go kata chak bo madh. Kana ni ke chon ne mege biskut. Ingen ne gi chamo biskut yan raha ni ke nitie pesa main go. Ingen kata ki onge ke ni lwen kata jogi nyalo chiemo. To mani ni woni min kech jogi be ni kech.
nyaka ibed dishonest. Ogara ma wacho ni manen commissioner mano manitiere kacha yo Marokak natembea ekine mokalo kano to akoda chielo kuom ute fwambo marwa kata ka nitiere Citizen TV ka gino maduong' mabene no wacho ni oganda gi kaonge kata chiemo magichama longo gidagi ngima moro makare yudo ka koro gichako timo ohala no mar kao risasi to bende koro gichiwo risasi mondo mi giyud chiemo kata giyuda diel moro kacha mondo mi giyang gitim gik mopogore opogore makamacha. Ratiro kata arita magobila sani nitiere aput mane ochuogi koda jatend piny Kenya motelne koda ogai mado machon mano Maraga. Bende nitiere ratiro ma obila mantiere kuonde ma otuo kuonde ma lweny geregi minyalo migi gidagi ngima moro makare manyalo miyo ok gius gik manyalo keto ngima gi andaki kata kamarach. Ok ing'e ni chon kada japuonj ma thurwa ne mor kodhi e piny mar Northeastern ho mar Okago nikech osara ne ber. Tapan ma gin ogol oko kaluwore gi pek mani piny. To gima duong' manego sirkal losi en sirkal nyaka bed ni jogo gi provide gi gik mowinjore. Emo miwinjo ka nyaka warang to relief food kaka nyocha wan Siaya nyocha wan gi liel maduong'. To penjiri nango miyo ni tero no relief food to joka to kech kayo moloyo. Iwinja. Ing'e ni sirkal be nyaka bed gi choices ma correct. Iwinja. Nitie gik moko mabe gitimo ma giparo ni giwin go ji to giwin ji wrongly. Same itero chiemo Siaya. Ing'e ni pinje ma timo makech nitie thurwa tin kabisa. Ma same muomori itero gik moko to kide kuonde mondo gikonye gigo bende sirkal nyaka rang. To magi gik momine no ka sirkal seche moko misplace priority. Gima duong' ni Maraga okine kod dich gute ma jogi odakie. To mondich gute ma jogi odakie ni to sirkal mabe osewacho ni un koro kwa ing'e sirkal ni obe police marach kabisa. Ing'e police sani chulo rent woko. Ma police nyalo wogo bonde bude go yode bonindo. Ta nature of recruitment. Ing'e sani kikawo data ma police clever susiepa sani kikawo data ma police. Tibon wango ndala achiel nugu police apar. Gine manonyuol gini gibed police. I'm just asking. Gine manonyuol gini gibed police. Why? To ng'ato bila no kodhi tich. Beno dhindi ko gimodwara. Koso dhindi ko mani tich ma wadi yome. Angma sinde loko magendo. That was not his choice. Police man ne indiko chon ka ne gini ji because nobody was bribing. Ne nyalo no anki dhindi ko police to ini wuoi maduongi dala wu. Iwinja. To dala wu dhi yen. Kori itomo form 4 iyudo tich mondi puonj joweteni. Japuonj ne timo the same. Ne inyalo chako puonje. Emo mineno ka joma dongo family mag Luo ng'enygi okosomo maber. Ne gin grade Kramadi University to gidhi nikech kaluwore gi problems manene dala. To kene ka police nyocho bet ma ka in yellow mayor kana mayor areo titeri. To seche mokin jama fundu nyitimo form 4 to mama ni oluoro owadu onero umro biro koro mama u owachone no wodo wadwa nyathini thaga kabisa koro ndik nago i police tingene ne mothage ka koro chako miye bonde to miye nyaka risasi. I don't know kama pinyo cheke emo miyo problem gi ng'eny onego bed piny mondo bed interrogated correctly mondo ng'en why nikech same iwinjo ni uso risasi no ok inyal uso risasi makatini nyalo negi ka in police mama chwa iwinja police mama chwa ok inyal uso risasi makatini nyalo negi. Yes. Nitiere ote madonjo kae magi ote SMS madonjo kae SMS line oyawe na riede ka uchiela no wacho kanyo no luoch anasetiyo gi jogi jo Turkana kendo ayudo ka gin joma beyo maka omigi dongruok mowinjore to ok ginyal timo kata ok ginyal timore kamano. An Nyawara Olweny Maseme Lunga erokamana nya kuom ote mari Nyawara kamachielo anetwork wacho ni mise rais ojoga ahinya kendo koro luwo chenro kendo osero gima jatend piny oketo kendo wacho okikono wanyingi kata kamano. Kevin Odero wacho ni oyawre ahinya Cleophas bandits gi gin mana jok ma wacho ma wuok wacho nego beni isiro gi lwedo moung lwedo gi jotelo man gi lemo madito e sirkal.
odhi mbele kanyo kwacho ni ere kaka jogo yudo bunde gi lisasi magitiyo godo e monjgi. Bunde kata lisasi wacho ni ng'ama odhier ok nyal yudo mayot. Sirkal dhaw mana gi sirkal, omiyo lwenyno ok nyal rumo. Magote masani osedonyo nyaka sani nitiere moko Ramogi TV an jaote Joseph wacho ni oterne jogi chiemo mondo gibed mos. Jaote Joseph ote marinika amor kod weche majalonyo wacho bende do yie odwa romo kod president mondo ojiwe gima onego tim. Elda Mugabwa wacho man mawuok Mfangano Island orote ka akawo timo gik mantiere kar Ramogi TV an Morris ka wuoka Kamrembo udira awinjo maber twak jogo wuoga oko kendo giwuo wacho ni iwewe wuoga oko. Ramogi TV Nicholas Onyango wacho ni ayie wendo gima olose aneno uka wuoka Busia. Ntiere ote ma jaote Joseph wacho ka jogi oterne gi chiemo mondo gibed mos. Nyalo bedo ni chiemo na chielo kuomgi ka chielo koda kaka magigole risasi gi ote mano oromo kwango kae koda nyawara olweny mowacho ni Turkana kacha sedake jogi dwaro mana dongruok kende. In fact, mano ng'ama wacho ni adieri. Ing'eni joka gin jomoluoro culture. Magda sani kidhi tibiro nwang' koganda, jaluo, jabaloya, jakikuyu, gini camp margi. Gipogore gi jogi kama jogi nitie. Ngeche ni monitor ka bende u respect values magi, u respect culture magi. Ma kantie makosa motimore kindu, to nitie jatendu kacha mabiro wuoyo gi jodongo kae. Ma gine magi decide ko poni podi dak e pinygi oridhi. Wach mar kech to kentero chiemo. Jogi nyaka bed no osolos kaka gibiro puro, kaka ginyalo yudo chiemo ma constant. Oger ndara. Ing'eno Turkana, clever so de Turkana. Apodi, apuka chopane. Ing'eno pesa matin matiyo kune siling pirabich. Mane pesa matin matiyo kune. In fact, Turkana, kapok njoke ndara dhe, to kin gu piti nyalo dhe nyaka tung. Bigik nyaka Sudan. Kain gu pi kende. Nikech pino kende muhimu moloyo kana na pesa mimiyogi. Nikech ng'ato chungi di ndara nu pino kende. Pi. So, need majoka en gima tin ma sirkal ni nyalo. Aimo miwinjo ka wacho ka jolwenye dhi konyo ma gin gu mtokni manyalo tero pi kacha mi olo bu ger bu go plaster maber mi olo pi kanyo ma constant. Bwana jogi ok bi neno lweny. Bu jogi nyis ni gibe gin jo Kenya. Jotelo se rem chopo dwaro gik ma jopiny. Yes. Mane momiyo jogi wild. Jogi ger. In fact magi joma wetugo go. To koro joma ger gi ema goyo mbulu. Joma ger gi ema noyiero Josephat Nano kaka gavana ma Turkana e tam ariyo. Joma ger gi ema yiero jotelo mamoko ma koro sani bende gigole telo to gidok. Nyalo bedo gin bende gionge kod ng'eyo e demokrasia ni en ang'o. Jotelo machalo ne manya kelo dongruok. Ing'en samo yieri tini muyieri mondi chiu a position. Manyalo miyo jipari maber kata jipari marach. Ineno ka Magufuli, the late Magufuli, kanyo donjo Tanzania ka, Tanzania new change. I believe ni nyo Jacob Raila Molo donjo, things would be different. Nikech nitie gik manye dako ng'ado once, nyoro ng'ado gi with time. To okelo alternative. Iwinja. And that is what I expect the President Masani mondo tim. Mondo many gik monyalo timo ma immediate. Gik mineno okelo pek ma gigi. Enga raia ne maonge pesa ofuko. Raia no bedo taxed properly. Koro kawane mwa yuak. To wane mwan gi chiemo. Jaturkana tipa nyalo yuak machanadi. Ango miyo kano donyi mafuta. Wacho migi chiemo mondo gibed mos. Chiemo kinyalo miyo gi. Chiemo is not the solution. Nyaka mijoka kaka pincha nyalo bedo piny ma mobolore. Piny ma gimora mora nitie. Ok ni chiemo ni tero nigi. Itero nigi chiemo nyaka karang'o. Joka gin joma nyalo. Ka gisoda ka gidak no. Anyisi no interest ma jogo maduong' ma ging'eyo. Ing'eni jaluo ng'e somo. To gin gibendo handgi en dhiang'. Masama dheno kunyalo modho. Dheno kunyalo chiemo. Clevers mano ae mana kweri. Mano jogo biro goyi. Njiero utano chopo karka. Bende kiyudo thuolo mar twak kod jatend piny Kenya, William Ruto. Inyalo chwalo pachi yo machalo nade. Lony ma intiere godo kata kinyalo yudo thuolo mondo ilos gi apisa mantiere e piny owacho kacha. Gik miwacho sani bende gin ging'eyo
mar gigi duto kata ka gini ng'eyo ginyalo keto gi tim e yo machalo nade. Mano ote bende modonjo kar kae ka wuok kuom Peres Adhiambo. Owacho kanyo ni owada jogo kech nego wendo no wuoye gi Ruto sirkal ema man malo kanyo. Ingen president gi jo intelligence ma jo lweny gumar jo NSIS mago jo mok hang. I believe no jogo so me the correct position ma the ground. Ma okapar ana neno ne en wone modog chien mondo non odwar jotelo ma igweng'no odwar jodongo wuogo mokwongo bendo chieni go ganda gi moloyo ng'ata ng'ata ma jogi onyalo wuogo. Jogi should be able to solve their problem. Ingen ni kan kech ingen ka clevers ne ni kech adie ne na kech to kara kada na jondarago donyo gore na pimi ni ingen Kenya ka urundre kara kada jondarago ka donyo gore kech mam piny Kikuyu jo lango no koni jo Kikuyu no koni, in fact jo Nandi no koni jo Kikuyu no koni kidhi na nyuki nitie jo Samburu to dinge en piny no bende en ga piny motuo ma bende gibe ogiyud ga chiemo maber. Seche mogi nyana pidho kabich gipidho mana carrot. Emomiyo gimoro nitie gini, gima nitie gini is much bigger than what people are talking about. Kain pinda nyalo ngisi, ana nyalo ngisi aso thi Kenya kai mang'eny malich. Ndaragwa kai is more worse than even Baringo. It's more worse than even Baringo. To ji odagu kwe. Why? Nitie ndara, nitie school, mindset maji no change. Gingeni somo karabe nyalo timo something. Jomina no mawuoyo mang'eny gi kala jo Baringo mawuoyo mang'eny ng'eny jodak Nakuru magin sama lweny nitie no to giwuoyo gi Nakuru o giwuoga korgi emo mi neno kana no ko bedo gavana kae inene to kana ng'eny ne Nairobi kae to ene gavana makucha. Let us face reality. Or wonder jowa what one neglect jogi emo mi jogi are wild. What be part of this community as a country mondo wakony piny ni mondo mi wabedi kanyachiel kod jogi duto. Wacho ni lokruok mar telo en gimoro makare. Ponono inyalo yud resruok kowuok kuom telo manyien. To telo manyien ni kata odonji ka joka pok oyudo lokruok mar paro. Ma bende wacho kanyo ni twak nyaka bede yo makare kod jodonga Turkana kod Mapokot mondo mi winjruok makare ni ochopi. Sirkal mokalo kata sirkende mosekalo e pacho ka bende gisetemo kete tem. To ka ok gete tem kata gitemo ne girem kama chalo nade. Tinyalo loso machalo nade mondo mi iga manyien ndalo mabiro oganda gi obede kod winjruok kendo giwinj ni gintiere achiel kuom oganda mantiere Kenya. Sani ng'eno minister mar transport en Marakwet. To go to Marakwet. Ibo nwanga no onyala y office ni moko loso kada jogo ndara. To part of the problem in infrastructure. Gikta pino kiteri tero nango. Emo mi winjo ka wacho ni jolweny na yie mondo dhi to jolweny kik dhi ni dhi bedo part of war kata surrender. Jolweny odhi kacha ni gin joma nigi a lot of tools, gin joma well enabled, gidhi kacha ni gidhi kunyo pi, gidhi gero schools, gidhi gero hospital mondo ng'is joka no dhiang' ni kende bende ber ka kwayo to then okwa titergo nyathi school. Nyathi ni kino duogo no lok kaindi oger industries joko ng'eni kara tich bende gatie ma ji nyalo tiyo mane moter joka kacha mano kwa timo will have changed. And that's why winjo ka wacho no president ado interrogate himself. CDF manyicho sirkal oroni osote mango ke CDF no ter mondo solve immediate problems iwinja osote mango to county government otimango i counties mango problem. Primary goal majo gianango kaka Turkana mineno cash crop mare na dhiang' bende county government no loso mondo gi los cash crop no mondo bed gima sustainable mane gima duong' kaendi emomiyo approach magini ing'eni njore ni is not well defined. En njore matimbe momiyo jogi olokre jonjore kose en njore ni jogi nonyuol joma jonjore mane gima jo intelligence manyalo miyo president kesi moko luonjo jogi ni gin bandits and they are not one. Anyisi ni nyaka deal kod gin so many things kekada kend margi ing'en Turkana pod kidwa nyako maselele tinyana nwang'i piny Turkana kaki neno tigo moluor ga ng'utno mano jaduong' ng'eni mano pedho mwandu kata kudhier sani to ng'eni mwandu nitie konyuom nyare kidwa nyako maselele mago inyalo nanwang'o e piny Turkana
emomiyo nitie value koro nyaka warang buo wuo kod jogi nyaka sirkal bed piny buo go jogi bung'isgi ni pinye mo change ma was possible dierisha to sani ok onyalre wadugur kama mondo watim kama ara wewe mondo wayaw ni kita industry moro kae wagenu nyaka skul ka wagero hospital ka ibiro no anka pin change dhano kidwa loko kinya loko gigero okinya loke go bonde okinya timo anything the fact no gi makosa nitie kindgi ne lweny gi gore we should not okone wakawe ka koro gima wabende wadhignu wabende wadhigogi iwinja mano gibi konyowa kata ng'iyo ni jok dibed ni kata joma hundu mwa i pinje mag lebamba bende so donje ege iwinja to kwa bedo siepegi mane wineno katamro wach kafyu ke kafyu no kanitie to kwa binu wango jok mwadwaro kafyu is just a measure which cannot be there forever nchi neno kuna wateme covid ka to nochopo kama koro nyaka ngade bende keche economy was not doing well koro gigo emogol sirkal orang giwe keto measures ma very extreme mabro miyo gi achieve purpose margi iwinja gima duong na sirkal obed piny to non tomorrow en ang'o mwadwaro in fact ka president Ruto solve ho marot okakno obro timo gima duong ni jo Kenya malich emomiyo kodwa mwomrok odwaro mondo gini otig a lot of knowledge and wisdom Haya, wantiere karkanya koro moge juang, nitiere ote mathoth mapod mero donjo mana kae. Wacho ni kawadhi sani en thuolo tielo mogik mar twak, wasomo ote mari to jalony nitiere ka mondo mi oduokgi. Jalony oyie oduoke penjo ni bende doyie orom kod President William Ruto mondo ng'adne rieko Elda Mugabe oduogo ka kendo. Aso wacho niya, ker ma piny go jo intelligence, ma jo military to kod joginene kod NSIS ma very enable joma ing'en kacha yomi ing'en Kenya kae gik mang'eny opandre ni ji kata kidwa mana survey sani mar boundary to joge mabro teri mondine you understand sirkal is enabled in department maingo such kind of calling are not okanya decide it depends no biro nango onyalo biri yomo ka yie dongane man gi the knowledge yeah I may refuse I may accept koro yakubia bia yo ma mairo wako kan yomo winjere I can't say no I can't say yes anu ngi tich madwaro me have my job Elda Mugabe winjo koro ngero jalonyo seduoki koro ka wantiere ka achiel ka wamedo mana dhi nyime kod twak nitiere ote ma odonjo kar kae ka wantiere e chenro mano ote bende modedo thuolo mondo mi wasom ote mar engineer Lazaro Kanyamboko wacho ni gima nyalo konyo tieko hostility in troubled North Rift en mana rango kaka inyalo tim en opening the area for development and education. The result wacho ni en intentional marginalization is endless hospitality and distraction mane gima ntiere kanyo wacho jolweny go nosetigo in the past ma fail machelo bende rote ne kae ko wacho ni jogi direm kurasoma ne ote mare kentiere kara kelo Dan Amolo wacho kanyo ni sirkal di fail marach jobundego usepondo kendo koro gigo mana jok moko nono gigo mantiere kar kacha wadong mana gi dakika manok to tieko twak dakika maromo 7 kama to tieko twak okiny ma kawuono nitiere jal machielo maponono nyalo dwaro mondo dhi oket mwandu ne waneno joket mwandu mano biro mago mag jotulo tulo oil kaira kata kane gintiere mago jotalo kane gintiere kata kinde mane gigolo mo kata igolo mono piny kata crude oil cha kane gigole kata gwenge maturkana nochuno mondo mi giban piende gi kendo giban gigi mag tich kendo giwuogi kama en achiel kuom gigo mane nyalo kelo dongruok jonjore kantiere gweng githiro weche mag dongruok matimore kacha nitiere oganda luo ma samoro nyalo dwaro ne wawuogi wadwa lupe aora maturkana kacha nitiere rech monyalo timo waseno moko malos nyaka yiedhi kuro ng'ato nyalo wuok kata dwaro wuok mondo dhi otimo wala kama chielo ka monj ma kama gintiere kendo ka walandogi giyudo luoro oganda jo Kenya dwaro kwe kendo giyud kama ginyalo timo wala kendo giyud yutogi e yo moro madwarore kendo e yo moro makare ote mari nyalo bedo mane kuom joma chalo kamagi in fact gima kikawondi Cleophas Kenya nyaka take responsibility oginyal dwaro welo mondo dhi oyawa project in an area to Kenya be nitie Kenya to ngaga ngo ama gi oga kuom jothurgi
You see, Kenya Manyaka, and a lot of research data makitani office of the president. Let them look through Gigo Kawana dust. Monogino ano Turukana no what was suggested by 1963. Ingene Jomanoti wa independence time ministers Maneka Jomanoti during Ramogi, Tom Boyagini. Those were very bright fellows. Bogemano make this country. Our problem also be no aranga gimwa the benefit here on. Or kwaranga the future. That's why in Kwanya Lumuchwa Wajonwa was industries mawa. That one cannot happen in a government. Government nyakabed and on nyakabed give not going concerned in accounts. Principle of accounts, there must be a going concern. Money humanity. Serikali morangi minyalo tim ipinto rokana mondo gidhigegere. They have a lot of money. Tax mwacho lo ikarakonyo ga. Ko ginyal kelo project mondo ter kacha. To jaluo to nyalo dhi kacha. Anyisi ni jaturukana en ngama kidhi to giketo kendu da kendu. To un tutiyo mana kendu to ko koso to girango ku ketho culture gi. Mana yigi majato kana racho. Kende. They don't have a problem. Bandits gi okadwa wach ma bandit. Nge pokwa define ni njore ni owo kuom jomage. Omiyo wawe urumedo gini nikech nyalo bedo ngita jowoko koroboro donji gini. Temo mineno kwa jowama paro matany. To neno ni jolwenyo the other. To jowamo ng'eyo what security is now worldwide. To ng'eyo kwa deka chapo jolwenyo bedo defeated. We have sent wrong signals to the enemy. Very wrong signals. Emomiyo gino dwara a lot of diplomacy. Temo mi winjo kama acho a change kopo no president nyakater jogo. Ta change kan president of the culture with an aim. No joka de kunyo njoka pi. Girang boundaries nitie no man's land Uganda koganda. Nitie kama wanje kisi gujo Migori. Chope. Onge a boundary morewore. Nigetie no man's land. Idiere kanyo. Mopogo the boundary. Makali winyi nitie tinyalo pidhi gimoro. Mane magide fine areas ka. No pokot one obeni gikanye. To yard sadimo nego giwe kapo gichopo main boundary. Joturukana gikanye. Yard sadimo nego giwe kapo gichopo boundary. What can we do here? Mane gimaduo. Tere kuponu lum Turukana. Lum numarakwet. To onge pokot. Ere kaka jopokot bro dhi kwayo marakwet to kwayo Turukana. To koponu koth chwe Turukana. To lum nu kocha. Ere kaka jopokot gi bro dhi kocha mondo we koni. Ingeni gimikia clevers. Ka koth chwe e piny Turukana. Koth maber wuon. To keni tokidi. To nigiringa tuwa mabor mogik. Nikech kidi no muoch molok na bomb. Koro you can realize the condition in that area. Ka koth chwe Turukana tini buo kidi. I'm telling you no nigiring mo nigitor kata tor. Kidi no muoch molok na bomb. Obarore. Tom Nduku, odane watieki twak okinyi makawuono. Ote osedonjo ka ote mang'eny waseduoko gi kar nyalowa. Koro ting mantiere en mar sirkal kod bede migep mopogore jogo manyachwalo paro maliwgi ne piny owacho mar William Ruto makoro rakore kod jonjore. Wacho ni molong ni jonjore bende nyaka bende osetim nonro ma oyang ni jonjore gin jok mage kapok gichopo kar kacha. Adani chiw wach mari mogik. Wach mari mogik nyalo bedo ne jo piny e kaunti ma Turkana kod mago mag Pokot kachiel koda ka sirkal ne jo Kenya duto. An gima nyalo kwayo ni wang'e ne wan jo piny kendo okwanya blame presidents mosokalo. Gine gisotiyo. To being ne process mar dongruok ma piny en an ongoing process. Kiny kawuono Kenya pod nitie. Wawe rango no uru nyote mango. Warango bana ne President Ruto koro nyalo timango going forward. Osong'eyo ni nitie problem. Ere kaka wadhi tero chiemo, wadhi miyo joka bed joma nyalo puro bu chiemo. Wadhi miyo joka nyalo bedo kama dhogi kwaye. Ere gima wadhi timo madhi entice piny cha mondo bed piny maber. Kane Nyasaye nyalo loso Kanaan bu bed piny mochiek. Ka Abraham nitie. What is the faith are we sending there? Faith mane mwatero kacha. Mane gima duong'. Mana paro ni owuo mana gi jodongo ma Turkana. Joka podo believe in cultural values magi. Wa respect gi mondo wawinji gi wang'e gi momiyo gitimo. To kik wadhi somo nigi. That one I can tell you. To wabro bedo gi chiemo, wabro bedo gi everything. This is a very small problem. Ko approach yo makare. And a very small problem. Come on. Yes.
Agoniro kama na Tom Nduku kwa thuolo matoko dere Ramogi TV okinyi makawuono kwa puonjre kendo puonjo oganda wa omor kano ka oriwo Samuel wacho ni en kanyakla kodwa oyudo twake makare okinyi makawuono nyakora Ramogi Jwang en moro pile ka pile ka wakelo ni puonj machalo kamagi saa oseromo kanyo odong dakika achiel kende romo saa 2:30 kinde makoro watieko twakwa mokwongo puonj ma yudo sani kete chunyi make yo makare kendi kete tim gigo duto ma itimo ing'eni nitie jal machielo kumoro maonge kod nyalo mar yudo gigo ma in godo pile ka pile moya ma in go kawuono nitie ng'ama dware chiemo ma in go kawuono nitie ng'ama onge godo ndara miwuothe sani to ililo nitie ng'ama gombe ka in gi kam nyalo thuolo mondo idhi othiedhi nitie ng'ama onge kata kama onyalo dhi othiedh ka in gi thuolo mar bedo kod arita makare kama nitie in gi jarit kata chuktar rite ni mar nitie jok moko oko kacha maonge jogo manyalo ritogi nyinga Cleophas Watch oriti masani cheno mar opinyo rumo ka mabiro en poko pogore nyawdo Sharon Ongao kelo twak makamano ka sadeko chopo mbako romo ang duogo kawan ka gi Joyce Oduor oriti masani